Cheptumo mochamo muma odiochieng' makawuono kaachiel kod jogoro mongirore 14 mochamo muma kaluwore ni koro gibiro bedo ka gichako tich ayanga odiochieng' makawuono. Wanyalo wacho ni jo Kenya nyalo bedo kod geno mane ahinya kotudore kod jogo duto mochamo muma mabiro bedo ka tiyo negi e sectors mopogore opogore e pacho kae Easter. Erokamano ahinya. Kawuono kawarango kaka jok mochamo muma adwa wacho e achiel mar Hana nikech weche mang'eny manowuok kanyo. Koro wawacho ni wasineno ka Millie Odhiambo be wacho ni bokonye mondo ng'e kaka inyalo taa tich nikech kosechamo muma en men kanyo. So ka en kanyo en monego okonye kaka onyalo tayo tich mondo ong'e ni gik ma rango wach chwech mar gik marango nyaka kaka mine nyalo dak gi chuo bende ma kaka nyalo dak mondo gidagi gik machando gi nyaka bende notimo maber. So ka mano wasitimo kamano to nego bende warango bende ni omenda manyalo tayo gigi bende ni kanye nikech ken kanyo wayudo ka department ne mar gender samoro ok yud pesa ma ber ma ayanga. Koro ber ka bende wapenjo ni sama koro wayude wasidwaro CS mar gender igni koro samen kanyo wabo yudo gender responsive budgets wabo yudo budget makonyo tayo wa kaka nego beni tayo wa. Erokamano. Wacho kanyo makarenye yena mar mondo mi arwaka ni wakili Peter Simba Wasaga kaachiel kod Kevin Osido bende twako kinyi makawuono e thuolo matin montiere godo kinyi makawuono. Achak kodi Kevin Osido in kaka jatatije mano mar County Governance Watch kendo erokamano ahinya kuom chopo studio okinyi makawuono kata bedo ni thuolo marwa osirumo ahinya. Gazet okinyi makawuono nokondiko kanyo ni unfit but approved. Jogo mochamo muma odiochieng' makawuono adiera king'iyo gi kar romre margi 16 mano kaketo jogoro mongirore 14 kaachiel kod jotend migepe 2 mochamo muma bende giromo mano ne sectors mopogore opogore migepe mopogore opogore mane opod negi lemo mondo gitele. Erokamano ahinya Joyce. Gima chandowa e Kenya pinywa ma Kenya kae en ni pok wasebedo gi ratiro malong'o ma wanyalo pogo godo siasa kod tich malong'o mar tiyo ne jopiny kaluwore gi weche ma sirikal mantiere ofis owacho ni dwani mondo otim. To